Angi geno nintiere kare nyakora mogi kamoro ma intie odhiambo ma kawuono weche manyien mag duol chakore sani ma bende waseiku ni mathoth ahinya ma osetimore pacho ka nyakora mogi kamoro ma intie yie mar bedo kodwa mondo yud ng'eyo matut kotende gik ma osetimore pacho ka kod alwora mamoko. Parni weche gi oting'o koda ka wach mar chwalo e do madhe Wangara. Kata kamano pod jal buche wacho ni kiny e kibiro ng'e kata ibiro gole gi rambun kata oyo. Jatend piny Kenya William Ruto bende nitie limbe mare gwenge mag mar Okak kama ne olimo gwenge kaka Masai Mara ma bende noneno kaka ledar ka ng'ado aora Mara. Nyakora mogi wan kod weche mathoth. To kopogore gi mano bende twak marwa kawuono nyakora mogi otenore kod weche mag oro kwayo ne hola mar siro somo e kuonde tiegruok mamalo kaachiel kod mbalariany ma bende deno ni HELB. Kakoro gie odhiambo ma kawuono adhi bedo kod wendo mar iluongo ni Collins Wenje ma bende en jawach elo duol ma ochung' ne ng'iyo omenda mag hola ma isiro godo somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko miluongo ni HELB. Wadhi loso kode bang' ywak bedo ne nitiere pek moko ma jopuonjre madwaro hola ne kale. Omiyo kopo ni kod penjo moro amora bende bed thuolo mar ang' miyo penjo mari kawan kode ka mondo watwag achiel kachiel tielo mar ariyo mar duol. Mokwongo wayude ne thuond weche. Mmoja tuliweza kupata jana ambaye anakuwa interrogated na tutapata information yake baadaye. Achicha chielo osemaki nikech tulo manyicho muoch nyaka jemo ka obila wacho ni monjno gin timbe njore ma ok lwenje mag dhoudi. Wanatuma vijana governor, akia Mungu governor. Na mimi niambie wanasiasa ambao wanafikiria kwamba watakaa kwenye hizo viti milele, wajue wataondoka. Tulo ne oneno oko mar tesendo bila makero goya kama rowere moko ne omonjo kendo hinyo women rep ma Kirinyaga Njeri Maina. Quality is the word because that plant needs to meet the expectations of the market. Jopur rabuon ma Migori ywak ni pod gidiwo gi rabuon kato bedo ni kambi Getonganya osechako tiyo. Machiegni nyakora mogi mar yudo weche manyien adimba kokalo RAMOGI TV. Weche manyien mag duol chakore sani mondo bed gi ng'eyo kuom gik ma osetimore odiechieng' mangima. Jaloko mar iluongo ni Elizabeth Otieno, nyinga en George Bati. Inyalo tudri kode namba 3600, namba marwa mar SMS, Facebook wantiere achiel kachiel RAMOGI TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RAMOGI TV KE. Yude wechego achiel kachiel kamoro amora ma intie. Wachako kod weche motendre kod weche mag arita kwe. Achicha chiel ma itudo kod ketho mar monj manyicha ne otimore Nyakach. Jemo osemaki kendo obila timo nonro ma oyangi gi apisas mag arita kwe ka otelnegi kod komishona mar gwenge ma Nyanza ma oyango ni tulo manyicha ne omuoch e tong' Kericho kod Kisumu ok owinjore kaw kaka lweny mag dhoudi ni mar en mana timbe mag njore. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo miyowa ler mathoth. Odiochieng' mar ang'wen tok monj manyocha otimore Nyakach jemo e tong' Kisumu kod Kericho. Achicha chiel mitudo kod monj makamago osendhi gi obila kaka iyango kod jalup komishona ma sub county ma Soin Sigowet Joseph Lewa. Kuna mmoja tuliweza kupata jana ambaye anakuwa interrogated na tutapata information yake baadaye. Komishona mar gwenge ma Nyanza Flora Moroa oyango ni tulogo gin timbe njore ma ok lwenje mag dhoudi kaka osebed ka iparo. Komishona lero ni apedha dhi nyime mar mako jokuo jamni kod jochwal njore makamago. Sometimes people tend to interpret these issues whenever we have this kind of theft that there is tribal animosity between the Kalenjin and the Luo community living along the border, which is not true. Because when a criminal act has been committed, it should be looked into as a criminal activity, not like, an intertribal issue. These are criminal acts and we are going to deal with them as such. Tutawatafuta na pia tunahimiza ya kwamba kama kuna wananchi wanajua suspects watusaidie ili tuweze kuwashikwe, wapelekwe kotini, waweze kufanyiwa uchunguzi na sheria iweze kuchukua hatua yao. Tendari talero ni obila ose meeting
mar luonda jamni ma osekwal kendo ywak mar jopiny e wi nyawo mar obila pod itimone lalruok. We don't have any issues as per now, but I have been informed that people are living in fear. In fact, some people have even removed their animals from their homes and put them in one pool so that they are able to protect them. We have categorically told the security officers that they must track down all the animals that have been stolen. Members of the public complaining that they asked two officers who are stationed there. Actually, we have 2 stations, not just one, and they claim that all of them are very lax, they're not helping them in any way. We are having discussions with the IG to see on how to deal with the matter. Na tunahimiza wananchi pia wakiona suspicious stock ama wakiona magari ambayo inatumia ng'ombe ambazo ziko suspicious pia waweze kutusaidia ili tutambue. Komishona Morowa oyango ni romo ochandi changwen jumani madhikelo kanyakla jokanyo mowoke tong Kericho gi Kisumu kaka yor manyo kwe mochwere. For now, what we have in mind is just a general meeting. Of course, leaders are invited to attend. We want all the stakeholders to be in that meeting so that we are able to come up with a plan on how people from both sides are going to live in harmony. My appeal is to the people from both sides to remain calm. The government has put measures in place to ensure that peace prevails along the border. Eseche ma sirikal medo dhi nyime kod timo nonro eno ni kwe obedo e tong kaunti za Riogo. Okwaro dhi motelo ne jodak mondo bedongo buche mag yalo kwe kendo kwedo okang' mamalo jopiny ka ochike lwetgi. Tulo manyochano nyocha weyo ka ji ariyo owito ngimagi kokalo kuom adhonde asere kuma moko kuom udi gi puothe bende nyocha otiaye mach tim ma okelo lal mar mwandu jopiny. Adhiambo, Ramogi TV, County. Masalama. Monjine maena achiel kuom monj makweth mag Al-Shabaab osebedo katime kaunti ma Lamu. Koro weyo maloyo familia 20 kaonge kod kuonde dak. Monj ma kawuono otimore mana jumbe 2 kende bang' jonjore mag Al-Shabaab to kod oduma gunde 45 e kinde monjno. Na masaa ya saa 3 usiku tuliweza kuvamiwa na watu wasiojulikana na wakaweza kufanya madhara haya. Nimejua tu baadaye kana kwamba wameteketeza kanisa, lakini walifika karibu na nyumbani wakateketeza manyumba ya majirani. Simu ya kwanza nilipata saa 2:30 kwa mkaaji wa Salama, ndio alinipigia simu akaniambia ameona watu na amerusha mshale akawakosa naye akakimbia. Walienda kwa maboma wakichoma moja. Mimi naomba tu atusaidie kwa sababu hii eneo tumefamiwa sana. Hii ni mara kadhaa tumeuawa, wanaume wameuawa, sasa kuchomewa manyumba. Leo hii ndio hatukuwa mtu, lakini mabusi yetu, mafitu yetu imeenda. Wamefanya uharibifu kiasi kikubwa katika mashamba. Watu sasa hivi wamelima na wako tayari kuvuna chakula, mashamba menawiri, lakini ukiangalia mashamba yamevunwa, watu wamebeba takriban magunia yalobebwa ni kuna sehemu magunia 9 yamebebwa na hapa magunia 6. Nancy Kigunzo mabende ong'ere kod nying mar Madhe Wangara ma itudo kod ohala mag yedhe mamero ji ne ochwale do mawinjo buche mag yedhe makelo mere paw ndeke ma JKIA bang' obila mag okwach kich ndhiye odhiambo manyoro. Kigunzo ma en achich e wi ohand yedhe mamero ji mane obila omako e kar dak Mangara wachore ni osebedo katimo ohalano kendo osebedo rameny mar obila kuom ndalo buora. Kata obedo ni okinde mage kotelnegi kod Dansan Omari ne dwaro mondo miweye kod Rambun, jal buche dono Njeri Thuku ne ok nyal ng'ado wach wi Rambun kendo golo chik mondo geng'ne nyaka kiny ma ibiro winje kwayo mar kabende inyalo weye gi Rambun kata oyo. Kigunzo en achiel kuom achije mamoko ma koro obila osemako ka itudo kod yedhe makech makelo mer kod omenda mayo siling milion 12 mane oyud kokane ot moro e kar dak Mangara e kaunti ma Nairobi.
Both sides have made submissions, referred to the law, and cited authorities that the court needs to consider in order to deliver a ruling. The court thanks the advocates for their industry. Additionally, the court has one other matter to deal with that is being handled in camera. For this reason, and in order not to rush through the ruling, it will be delivered tomorrow morning at 9:30 a.m. The respondent to be detained at ICD police station. In view of the fact that the matter is now live in court, the court reminds all parties of the sub judice rule. Kowere kod Magdo adonje motende kod weche mag somo ni twak e kind duol mandiko jopuonje tich TSC kaachiel kod riwruoge mag jopuonje Lwar e Luanda e odiechieng' mokwongo. Ma bang' riwruok mar jopuonj Kopet dagi rwako paro mar TSC mar medo sach jopuonj kod 2.4 ne jopuonj manie ngas mamalo kaachiel kod 9.5 ne jopuonj manie ngas mapiny. Jafwambo marwa Judith Omondi lero no wachni. Ne en twak mane ochakore kar saa 3 okinyi kod ng'ure kind jokanyo mag riwruoge mag jopuonj. Duol mandiko jopuonj e pacho kae TSC ne obago romo mondo migi twagi ewi winjruok mar jopuonj mar higa 2021 kod higa 2025 ahinya te wi medo jopuonj osara. Kopogore kod winjruok mar riwruoge mag NAT kod Kupet koni ne obede kindgi kod jatend piny, duol ma ochung' ne osara mar jotij piny owacho SRC ne ochwalo paro mar medo jopuonj osara e kind 7 nyaka 10. TSC oyie chiwo 2.4 ne jopuonj manie ngas mamalo kaachiel kod 9.5 ne jopuonj manie ngas mapiny. Gino mar riwruok mar jopuonj mar Kupeto kwedo mokalo. It was our surprise and a shock. The SRC said the teachers and other public servants to get between 7 and 10%. That we were expecting not less than that. So when the figures turned out to be between 9.5 and 2.2%, we realized that maybe whether they are it is the president who was lying to us, SRC lying to us, or Teacher Service Commission is not being genuine or serious with these negotiations. Riwruok mar jopuonj primary NAT kata kamano koni girwako paro mar TSC mak mana ni pok giketo sei margi nyaka chop gibedi achiel ewi winjruok margi ma higa 2021 kod higa 2025. 2.4% to 9.5 is welcome by Kenya National Union of Teachers. And we have reasons. We said, of what was presented, let the lowest earning teacher get the highest percentage. And the highest earning teacher get the lowest percentage. And in fact, in that line, we agree with Teacher Service Commission. Several things that we have agreed. And we have also agreed to work towards maybe what we have been given by our employer, that is the Teacher Service Commission. Yuarruok ma osebedo kadhi nyime kuom hawi higni 3 koro. Giko ne okelo pogruok e kind riwruoge ariyo mag jopuonj. Ka penjo modong' maduong' to koro en ni bende duol mandiko jopuonj e pacho kae TSC biro yie chopo kare dwaro mar riwruok mar jopuonj mar Kupet madwaro mondo mi osach jopuonj omedi e kind 7 nyaka 10. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Tuluna oneno oko mar tesendo bila ma Kerugoya e kaunti ma Kirinyaga bang' rowere moko monjo kendo hinyo jaod bura ma Kirinyaga Jen Njeri Maina. Maina ne ochopo e tesendo bila no ka otene kod MCA ma Baragwi David Madenge kama ne gidhi ndiko dhogi ewi wach dag pi moro ma giwacho ni oyaki e gweng' ma Kanyekeni. Madenge ne onyisi kod okwach kich mondo mi ondik dhoge ewi wachno. Kweth mar rowere ne otugo lweny oko mar tesendo bila no kendo weyo ji ariyo gi hinyruok. Afisa wa DCI tumeweza kufanya statements na sasa tutawaacha wafanye upelelezi na uchunguzi. Na kama watapeleka Honorable Madenge kotini, mimi nitakuwa kama mwakilishi wake ama wakili wake. Wakishika mimi, kuna watu wengine ambao watakuja. Wakishika watu wa Mukandoini, sisi wote hatuwezi kutoshea kwa hizo sel zao. Lakini komiti ya Mukandoini lazima wapewe haki yao, manake maji ni yao na hiyo pesa ni ya hao.
Na mimi niambie wanasiasa ambao wanafikiria kwamba watakaa kwenye hizo viti milele, wajue wataondoka. Na watu wengine watachaguliwa na hata hao watakimbizwa vile wanataka kukimbiza watu wengine. Manake tunasema kwa kimombo, power is transient, it shall and must pass. Niko na huzuni pia, tumeona wamepiga kina mama pale, mama ako na mtoto, mwingine hapa haoni, mwingine hapa ako na miti haezi jitembeza tu, wanatuma vijana. Governor, akia Mungu governor, unatuma kina mama wapigwe. Erokamano nyakora mogi giwach no muwuok e gwenge ma Kirinyaga makelo yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag duol. Kata kamano kaka nase kwayi motelo ni ndikna ote mari. Erokamano kuom yiero Ramogi TV kendo miwa pachi kotende gi weche manyien ma okelo ni odhiambo ni. Neno ka Prince Charles Wood Juma kata wuod Emma manyakwaro kere mar Ugenya Masiro Inungo wacho ni winjo weche manyien yo makare ke intiere boma ma Nairobi la Kisama. Erokamano nya Onyango Alan mar Kamata jatend piny oero wuotho kiny ene siasa kae ene siasa yawa. Okay. Eunice Wesonga wacho ni asedonjo kinaneno weyo makare. Erokamano nya Abdalla mar Katito wach matimore jimo jopiny mondo mi ogol joma richo e kindgi nikech gimiyo oganda bedo gi dok chien mar weche mag kwe. Mano paro mowuok kuom Abdalla mar Katito. Kasto wuoda Nyabondo entiere Nakuru Kaptembo oneno weyo makare kendo mora nyagi weche manyien mag Ramogi TV. Senior Kagenga wacho ni Paul Genga nena malera nyaka wuok e gwenge mag Mariri Kaboch kendo omor. Onyango Alan idugo kanyo endo. Kasto Gilbert Rafael kachel Otis Tinga Oganyo en Ramogi TV live Rapogi Kenya Mkago kanyo endo. Gifted Jackson Mzalendo wacho ni bati ya winjo Ramogi kendo neno malera enya ntiere Sigomre Mungao. Serikal dwaro odonje wach mar tulo manyakach kendo rakre gi jonjore ma osebedo kanyayo tulo no kagisefwenyo ni en tulo mitimo kod jonjore. Erokamano Pastor Wodenya John amor gi Ramogi TV kaka umiya weche manyien yo makare kendo chopo na maber nyaka ntiere Kano Kimira Waradho Tiegot ka. Okay. Mora inyanya kwa Ramogi. Hari Smart Move sedonjo kaka pile kendo iwuok e gwenge mag Rinya Awendo. Weche manyien molo ni Peter Young Luga wuoda Nyakach Bungu Mary nenowa eyo makare. Steve Andiwo wuod Kadem Diruma Ramogi ler. Kasto jatend arita kwe ma Kenya kani kure ma jo Kenya nego pile ka pile to gi jonjore ni dakoro wuogo oko mondo oyang okenge ma oseketi kod serikal mar kod jonjore ahinya mag Al-Shabab. Mano wach mowacho ka Meshak Shadrack Ogara ka Nyoniang kwa Bwaye waneno Ramogi TV yo makare gin gi mama ni Damaris Ogara kod baba ni iluongo ni Joseph Ogara gi Dismas Ogara. Erokamano ahinya. Kasto Sara Singa mar wang' neno West Kenya Mkago wacho neno duol mos ka gin gi baba ni iluongo ni Singa Odongo. Duol ler ahinya kendo winji maler kowuok e gwenge mag Rinya Awendo. Harrison Iro. Erokamano Harrison wuod Rinya Awendo. Nyakora Ramogi nang'isi ni tielo mokwongo en weche manyien. Mar ariyo wadhi biro koda twak mabende dhi mulo weche mag ohola mag omenda ma siro somo e mbalariany midendo ni HELB. Wadhi bedo ka kod jawach mar HELB Collins Wenje mabende dhi miyowa wach ahinya ni to ng'ur mosebedo kata pek ma jopuonjre sebedo ka kalo e sama gi oro kwayo margi. Dipo ni nyalo konygi nade? In bende ka in gi ote mali nyalo oro e namba 360 kata Facebook mar Ramogi TV Kenya. Nitie kama wakete penjo kanyo kaachiel kod bende inyalo neno ni indiko na kokale YouTube marwa bende weche gibiro ni achiel kachiel Ramogi TV kaachiel kod Twitter @Ramogi TV KE. Makamu wacho ni ntira sere kendo poja sere kogo erokamano kalore ko budho mar kwe mancho bedo kagi chamo ngolo gotiena loka. Okay, erokamano nyakora Ramogi yiena mondo ka yuyo gi kanyo kaduogo pod wan gi mathoth. Kikideo wanabiro romo kodu kono. Nitie tich malong'o monego bed natimo. Kara wanobiro romo mana kuro. Ang'o matimre? Kawuono ji te nigi tich malong'o ma gitimo. Tarkash wachna. Serap, sani kori ka bitu odonje bank. To maher to? Odhi chopo kanyo bang' dakika 5. Koro wan gi mora mora ma watimo wan nyaka watim ka watang'. Kare oriti en mar ng'ato ka ng'ato. Adwa ni gite giyud gimora mora kaka dwarre. Ng'ato kik yud matin, to ng'ato kik yud mang'eny. An mana kayo tino ni kende.
Ka osiep motegno kod johot moherore ritore. Nyako cha, timondo ndisori. Wayudo ng'eyo tonggi. Ipani akia gik mitimoga. Uro wengi donje matusi na ukweli donge. Yud mor e ngimani kokalo e gik matindo. Udogo shwag wene musajaka dala. Justice for all. Miane ngima nyarkochia kod osiepene kaachiel kod joodgi. I am busy. Gima ruotho miyo kana wene jachien. Sama giromo gi pek mar ngima, joot kod osiepe. Nyasaye neno gi wang'i ma ok opimni. Akwaye ni mondo imak tieja karibu to kopuodho tilew chunye. Ok ginyal weyi ma ok inyiero. Nyakocha irachna e joga. Koka ite to tegore mana ka ita puoyo maniego. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. I'm just doing this for my friends at school who do not have lunch. Oh, you should have told me. When your kids learn from you, you're giving them a great start. Prestige Margarine. It all starts with a great start. Now comes in the original and vanilla flavor. Machiegni kendo nyakora Ramogi bang' wuok e yweyo, piny owacho koro lando chako chenro mar chiwo chanjo ne tuo mar polio. Tok ji 6 yudo tuono kata yudo gi tuono e kaunti ma Garissa. Migawo mar thieth oyango ni giseyudo dos milion 2.5 mag chanjo ma e dweni biro chiw ne nyithindo milion 7.4 manie bwo higni 5. Piny owacho ma kochung' ni chanjo no ni kare kendo ok orach e yo moro amora gi ngima oganda. Simfros Okinda lerono mathoth. Dwe achiel mokalo migawo mar thieth noyango muoch mar tuo polio e kar dak mar joma nodar e thuchegi mar Lajera kod Dadaab, kaunti ma Garissa. Nyaka sani kwan joma oseyud gi tuo mar polio chopo ji 6. Mae muoch mar polio mokwongo e thuolo mar higni 10 mokalo e pachoka. Kaka yo mar kedo gi tuo mar polio, migawo mar thieth e riwruok kod UNICEF kod jokanyo mamoko yango chenro mar chako chiwo chanjo e kauntis 10 ma ineno ni tuo ni nyalo landore mayot. The objective of this campaign is to ensure that we reach at least 95% of the eligible children under the age of 5. And for round 1, we are targeting a total of above 1.8 million children under the age of 5. For round 2, which will be conducted in September and October, we are targeting a total of 2.8 children under the age of 5 in those 10 counties. Migawo mar thieth wacho ni giseyudo doses milion 2.5 mar chanjo ni kae okang' mokwongo. Chanjo biro chiwe counties ma Garissa, Wajir, Kajiado kod Kiambu kuom ndalo 5 e dwe mar aboro ni. This campaign is scheduled on Thursday, that is the 24th, and we had gotten this brief, so I don't want to belabor on that. Kiambu, Nairobi, Kajiado, Garissa, Kitui, Machakos, Tana River, Lamu, Wajir, and Mandera as the focal points for our emergency polio vaccination. Director migawo mar thieth e yor kojolo Patrick Amoth wacho ni en gima lit ni nitiere jonyuol mathoth ma pod rem neno ni nyithindegi oyudo chanjo kaka dwarore. If you look at the figure for Mandera, for example, is only 6% of the children born in Mandera who are fully immunized. If you go to Garissa, that figure is 17%. If you go to Wajir, it is 19%. Even a county like Nairobi, it is at a paltry 46%.
The number of children who have zero-dose children who have never received any vaccine stands at 3%. Ojiwo oganda duto mondo jiw jonyuol one ni nyithindegi oyudo chanjo ni mosepuodhi ni ber gi ngima dhano. I can make a professional, technical and personal assurance that it's a safe vaccine. Why do I say so? At the time when work was being done on what became this vaccine that we're going to use, I was sitting at the stage, the global equivalent of NITAC. E higa mar 2022, piny Kenya ne en achiel kuom pinje manopuodhi ni osekedo chutho gi polio. Muoch mar tuono kendo nyiso ni oganda onego bed akicha ne landruok mare. Simfros Okinda, Ramogi TV. Jogo mane oyudo midhiero e masira mar apaya malondiani dwe mokalo koro oyudo omenda maromo $14.5 kaka yor chudo kendo tieko ng'ur mosebedo ni komiti mane ng'iyo chenro mar chulo joma ne oyudo midhiero e masirano ne olal kod omenda. Komiti no e bwo tend jagoro mar kaunti ma Kericho Laktar Wesley Bor olero kaka gisetemo e tielo mar ariyo mar chudo margi kowacho ni mokwongo ne gichiwo omenda maromo $90,000 ne familia ka familia 53 manowito johera gi tarik 4 mar dwe mar abiriyo ka koro gimedo omenda maromo 110 gino ma okelo kwan omenda mosechul chopo 200 ma ichulo jogo manowito johera magi e masirano. Korka joma ne otony e masira, komiti no nokawo okang' mar chulogi omenda maromo $60,000 ng'ato ka ng'ato, to e tielo mar ariyo omedgi $80,000 gino ma okelo kwan maromo $140 mochul joma noyudo hinyruok. Boro wacho ni ji adek ma gin jo pikipiki manoyudo midhiero ibiro chulo omenda maromo $185,000. Kulingana na ile bei iko kwa saa hii, hiyo pesa kusomesha hii watoto ni tena, hiyo pesa ni kidogo kwa mimi, kwa maisha ya Brian ni kidogo kabisa. Brian ni kwa mtu kidogo, hiyo pesa ni kidogo kabisa. Niko na watoto ya shule, hata iko kidogo tena ni nategemea mimi. We had a total of 53 fatalities and 24 survivors whom we have been able to compensate as follows. In our phase 1 of the compensation, we spent a total of 5,910,000 that was dispersed to both the survivors and also the fatalities. In phase 1, they were getting 60,000, and phase 2, they got 60,000, and in phase 2, the survivors got 80,000, totaling to 140,000. Those who lost their lives, we compensated the next of kin. That due diligence was done, and in phase 1, we gave them 90,000, and in phase 2, they got 110. Wasudane nyime Ramogi. Wang'iyo motenre kod weche mabende gin mag dongruok kendo mang'iyo kaka oganda nyalo dongore kokalo e kido kod timbe margi. Riwruok mar piny mangima bade marango weche mag somo, science kod kido gi timbe oganda UNESCO oketo kido kod timbe mar oganda jo Masai mathurka e rang'iny mar piny mangima. Ma oyange gi jatend piny William Ruto e kinde mano yuoro e nyasi mar yango kit oganda jo Masai e kaunti ma Narok, kama bende osingo ni nyasi no koro ibiro bagi e pacho ka mangima higa ka higa. Lydia Okeyo nigi mathoth. Ne en nyasi mar yango kido kod timbe oganda jo Masai. Nyasi mano obagi e gwenge masekenani e kaunti ma Narok kendo noyure gi jatend piny Kenya William Ruto kaachiel gi jotelo mamoko ahinya to mago maya e dhod oganda jo Masai. Jatend piny opoyo oganda jo Masai kuom chung' motegno kendo yango kit gi timbe gi ka koro riwruok mar piny mangima bade marango weche mag puonjruok kod kit oganda United Nations Educational, Scientific and Cultural Organizations UNESCO koro yango kit jo Masai kendo kete rang'iny mano mar piny mangima. So we are celebrating a special place that UNESCO has identified certain aspects of the Maasai culture. The Enkibata as an induction of boys leading into initiation. Eunoto, which you know is the shaving of the Moran as they pave way to be
adults, and Olngesher, the meat eating ceremony. Haya mambo matatu yametambuliwa na United Nations kupitia UNESCO kama items ya culture ya Wamasai ambayo ni ya muhimu duniani kote. Ruto singo ni pinyo wacho biro ketarita makare ne bunge mapachoka kaka yor bera luora kendo kedo kod kethruok chal mar kolwasi. Hatutaki tena tukate mashamba ambayo tungetumia kwa ufugaji ama kwa kulinda wanyama wa pori vile tulivyo hapa Masai Mara ati kwa mambo ya kufanya makao ya wananchi. Emano manomoro chunjo telo kod oganda Jomasai. Jatend piny omiyo tend county ma Kajiado thuolo matao chenro mag limbe e kuonde rito lee mag bunge ma Amboseli. Kwa sababu ile shamba ilikuwa ni trust land ya jamii ya Wamasai, pia basi ile Amboseli ifanyike isimamiwe na county ya Kajiado. Ruto singo ni nyasi mariango kido ko timbe oganda Jomasai no ibiro bagi pacho ka higa nyasi mawacho ni biro bero sekta malimbe kendo yoyo welo kao ya pinje maoko. Hii sherehe itakuwa ni sherehe ambayo watu watatoka duniani kote wakati wanakuja kuangalia wildebeest migration, vile watakuja katika hii sherehe, na tutatumia hii sherehe kujaza mahoteli yetu. Tutatumia hii sherehe kupanga ajira ya vijana wetu wanaofanya kazi katika sehemu hizi. Jatelo nokoro singo pogo yuto mar kuonde rito lee mag bunge mani counties gi atamalo 50 ne counties go kaka yor siro tend counties ma Thurka. Kawadhi nyime en manen jaod Burama Kisumu West e kinde mokalo Olago Alwoch owal ne bedo jakanyo mar board matayo gucho menda mar dongruok kuonde chung od bura kata NGCDF. Olago maende ne oyombi e yiero mokalo owal kanyakla kod Jane Teya kod Senator Naomi Shionga. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula oyango ni baada ya migao mar omenda ochwalo milome ne mar puodho welo mar Olago kod ji mamoko ariyogo ne thuologo. Nyingego koro ochwal ne jatend piny William Ruto mondo mi opuodhgi. Kambi mochung' ne keyo pi e kaunti ma Homa Bay oloro kiosk 12 ma iuse pi e boma ma Homa Bay bang' yudo ni gisebedo ka giuso pi ne jopiny e yor akuo, gino makoro kelo nok mar pi e thoth kuonde dak mani e bomano. Moko kuom jopiny to koro ywago midhiero masani koro gikale nikech okang' mar loro kuondegi ma gisebedo ka giyude pi. Alia Beach nigi ler mathoth. Jumbe ariyo mokalo kambi mochune keyo pie kaunti ma Homa Bay kao makore gi obila mowuok e bad migao mar Water Police Unit ne ochako apedha e bombe mopogore e kaunti no mar tiyo kwa chudhe moko mosebedo ka kwalo pie tok chik, apedha ma oseweyo ka olor kuonde mekwale pi mathoth mantie e bombe go. E boma ma Homa Bay jogo ma uso pi ne jopiny opong'o dak keyo pi mantie e boma no magikayo pi ka giuso ne jopiny bang' Mawasco loro kiosk 12 mag pi mane giyudo ka otude e yor mibadhi. Wacha gi Homa Bay kaso wadhi Oyugis, wamolo piny mar Mbita, kaso wadhi Kindu Bebe. Gima lit mogik ni kwa Ramogi en ni ikwale ngima no kwa par. Jomok dwa chulo pi to tiyo gi pi, enjoy pi mwa treat gi yath, ema ng'eny moloyo madwa chule. Gino miyo tich matek, omiyo koro wahinyo jopiny, nikech ochuno Homa Bay town kende waloro kiosk 12. Nikech kiosk gi nok tiye yo maber. Koro kwasloro kiosk 12 to kiosk be jopiny tegemea, koro ng'eno wani crisis. Koro gima watimo ne jopiny ni koro wayie ne jo tuk mondo kaw pi e plant wa malo mondo nyalo kapodo kiosk wamiyo condition mar registration manyien, at least jopiny okinyre ahinya. Mawasco wacho ni kiosk mag pi mane giloro go ok gibe yaw nyaka chieng' moro wegi lo chike ma oketi mag tudo pi e kaunti ne thuolo ma juma achiel mabiro maka girem timo mano to ok bi yiene gichako uso pi e boma no. Kech apakare moro lorgi nomiyo conditions matek mondo mi wayaw negi kendo. Ji ariyo kende ema so meet condition ni ema se yaw negi kiosk. Tieni kiosk 10 mane sav jopiny pod waloro Homa Bay town kende. Koro ok ber, ok wanya chulo mshahara mayot mondo omiyo yath mar treat chemicals mar treat pi betek, wamiyo gi time. Kokalo wigni kapo gi comply
to wade register gi wamiyo kiosk jo manyien manyalo tiyo gi chik maro. Moko kuom weg kiosk mane olore kinde apedhano to ywak ni chike ma uma wasko ketonegi mondo eka gichak tich kendo tek mokalo mathoth gi ok nyal luworego. Ntiere chike masane jo company oketonwa mondo odogwa reinstate our kiosk. Awinjogi anno ka gidhi kawo almost 25,000 mondo chake yud kiosk back. Aparo ni mano is very punitive. Bende jogo ma uso pi ne jopiny okoni giwinje matek mokalo sani ka giomo pi ka dwaro margi en mondo winjruok makende obed e kind Oma Wasco kod weg kiosk ma osebedo ka uso pi ne jopiny e bomano. Koro an kaka jaus pi awinjo matek nikech aolo fuel e bei mamalo. Tacha ringo go almost kilomita 3 mondo achope ir customer mondo miya dhi amie pi. Homa Bay ka en kama kama pi nitie. Kama pi otimenewa ahinya kaka oganda ong'eyo. To kata pi otimonewa kamano to pi maler ok wanyal yudo wan kaka jopiny mwalo kacha chande. Chuno wan nyaka wabi mondo mi wamany pi e kor got kuondegi to kor got kuondegi gin kuonde mar bocho malich. Ma endi en achiel kuom kiosk mag pi ma olor e boma ma Homa Bay ka endi bang'e yudo ni gisebedo ka gichiwo ne jopiny pi e tok chik. Oma Wasco ramo ni kiosk gi ekibiro mana yaw bang' ka wegi oselore kod chike madwarore ka sani koro jopiny chuno mondo law pige maler ma ginyalo tiyogo e ute kuonde maboyo kodgi. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Weche mago ohala ni rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod iuso e counties mamoko kata obedo ni kambi mar rabuon ma Getonganya e kaunti no ne oseyaw kendo tiyo. Jopur kod johan rabuon pod ywago nok mar chiro. Jafombo marwa ma Migori Jojuma lero no wachni. Dweche ariyo nyaka ne kaunti ma Migori yaw kambi no mar rabuon mar Getonganya e gwego ma Kuria West mondo koro chiw chiro ne jopur kaachiel kod johan rabuon mathoth ma ipuro e kaunti ma Migori pod isombo kod loche ka itere kauntis moko kaka Nairobi. E nondo marwa ne wayango ni loche kawo rabuon kawo kuom jopur kaachiel kod johan rabuon pile ka pile e chiro no manamba. E nengo masani 6,000 Nairobi iwero gi nengo mar 5,500. Migao mar pur e kaunti ma Migori yango ni adieri ni mokuom rabuon pod iuse kauntis mamoko nikech kambi rego rabuon no ok nyal rego rabuon duto ma ipuro e kaunti ma Migori. We are receiving sweet potatoes and processing the same. But of course, here and there you could still find sweet potatoes leaving the county to other counties. That the quantity of sweet potatoes that we produce within the county far outstrips the capacity of that one single processing plant. Kambi no nyalo konyowa to ko gik sani to waneno ka geno onge kech kitero rabuon ichalo ng'ama kionge namba to kinyal donjo kacha. Moko kuom jopur ywak ni poko keto kenge makare mar nyiewo rabuon ma itere kambi no mar rego rabuon ka moko kuom jopur bende ok ong'eyo kani kambi mar rabuon sani koro tiyo. Sasa hivi hakuna kitu kinaendelea huko na kama viongozi wetu hawa wanasema tunafanya hivi lakini hakuna kitu kinaeleweka huko bado tuko vile kama vile tuko kwa giza bado. Onge kimora mwaseno ngakanyero kata jomo tero ji ywaka ni ok donjo. Quality is the word because that plant needs to meet the expectations of the market. Quality begins from the kind of sweet potato that you receive and allow into the factory. Jopur gi mag rabuon pod ywak ne gionge kod chiro malong'o. Tero gi bei matek kiki kudiko ni chiro lo. Ibendo makori bet jaricho e mbele gi. Koro pok waseneno maber ahinya mondo mi wanwang' kaka wanyalo yudo chiro. Napata bei zingine bei na alipika viazi. Huko mbele pia tayari bei ni alipika kwa chini. Jatend migao mar pur e kaunti ma Migori Lucas Musenda wacho ni gisibedo ka ginyiewo rabuon siling 30 kuom kilo ka kilo ka wuok kuom jopur ka bende wacho ne biro mar kambini koro sereso thoth jopur. We still have a number of farmers who are still hooked to the model of selling their sweet potatoes through brokers. It is one of those things that we are actively and very aggressively educating our farmers and sensitizing them. Mondo giyud rabuon mantiere kod rang'iny madwarore ne kambini mar rego rabuon, Musenda wacho ni piny owacho mar kaunti ma Migori dhi chiwo kothe mag rabuon mowinjore ne jopur.
We have been able to multiply the vines, and right now, with the rains just coming around the corner, we have vines that we will provide to our farmers just to make sure that they are planting the right material. Kambi mar rabuon mar Geto Ng'anya mane oger kod omenda mar $107 igeno ne dhi tieko midhiero mathoth ma jopur mag rabuon osebedo kakalo e kaunti ma Migori to ahinya ka otende kod chiro. George Juma, Ramogi TV, Migori. Wakelo ni jolony e weche ohala. It is important mondo wan kaka joluo wabed gi dongruok. Wafwenyo ni adiera matut mag timo ohala. Tijni kidwa time en mana mashin mar luoko to gi kuminya yude pi. Wawuoyo e wi yore makare mag timo ohala. Kisechopo e level mabedo brand, ono beni gimoro amora mitimo en gima timo makelo pesa. Wakonyi dongo handi ka wami yore mag kano mwandu. Investment group kawache mana gi nyinge no en choko pesa kasto ikete kamoro kasto golo nyinyo mabiro konyi e kinde mabiro. Omiyo wakwayo ni ji duto ket pesa gi savings mondo wapuonji kaka gibiro tiyo kodo. Riwri kodwa chieng' tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ibata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe, and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets from Tropical brands. Wadonjo weche mag tuke johera mag adhula e kaunti ma Siaya biro rito kuom dweche 9 mondo gichak tiyo kod alap ma Siaya ma gedo mare dhi nyime kendo igeno ni biro rumo e kind dwe mar adek higa mabiro mano higa manyien. Alapno mane ochak gere higa mar 2019 osebedo ka ichwalo rumo mare kuom kinde ka kinde. Kata kamano jagoro maduong' mar kaunti no Joseph Ogutu olero ni gige gedo duto biro chopo e sama kare mabiro miyo yepo mar alabno itimo kaka ochan. Jagoro no mani oten gi jatende jotije kaunti no retired Cyrus Oguna kachiel gi jakomiti ma ochung' ne weche mag telo Agunda Ochanda nowacho ni gedo mar alabno mabiro muonyo omenda maromo $495 oseyuare nikech jago manomiyo rak nosedeko gi tieko gedone. Hosting nyasi madongo mabiro Siaya kaka kata devolution conference manyocha wango Eldoret ka chieng' moro ka maro ni oserumo kane mwanyalo bede gi nyasi machalo kamano. Kawadhi nyime Ramogi yani mana kodong ndalo matin to tuke adhula mag lig maduong' ma pacho ka chakore ayanga. Riwruok matayo tukego FKF obago tiegruok mar ndalo adek ne jokudh firimbi mar ng'eyo chal mar del e alap ma Kasarani Stadium. Mayo jokudh firimbi 150 mawuok e lig maduong' mar yawuoyi gi mar Wakeni, lig ma piny mar National Super League kachiel kod lig mar division mokwongo nochako orako mar ng'eyo chal mar dendgi kachiel gi kalo e pime mar del motelo ne chakruok mar lig chieng' ngeso. Bang' tieko tiegruok ma kamano, riwruok mar FKF bende biro bedo ka giset tiego jokudh firimbi moyo 600 ka tiegruok bende biro bedo mar chike matayo tuke mag adhula masiko lokore higa ka higa. Finishing the league last year or last season, the new laws were not in place, and so the new amendments are in place from July,
And that is why the Federation is keen on making sure that the referees are made abreast of the changes. Erokamano nyakora mogedwa ne mondo mikoro ni wakawane yo marwa mabende biro tero wa twak do kapo katimo mano aneno ka Shemo Otho wacho ni oneno Ramogi TV makare kendo kwayo ne babane Steven Otho manigi del malit chang mapiyo. Kasto makamu wacho ni congratulations ne Olagwa Luoch wakili kuom yudo thuolo mar tiyo ne oganda e duol mang'iyo weche mag omenda mag dongruok kod chung od bura. Wacho ni Olago to the world. Kasto wacho ni polisi ong'iyo mana gore gi joma nie ng'anyo, to ka jonjore omako gwenge mamoko machal Nyakach kaachiel kod gwenge mamoko malamu to kanyo to giluoro dhiye. Koro akiane girito mondo ang'o matimre. Okay, yina mondo akaw yogi kanyo nyakora Mogi giko mar weche wa manyien katielo mabiro en mar twak wendo mar Collins Wenje osedonjo karka wadhi kolo matuta ahinya weche mag hola mag somo e mbalariany kod kuonde tiegruok mamoko. Kuom thuolo duto jaloko mara osebedo Elizabeth Otieno. Kik idhi mabor ka waduogo to twak chakore ayanga. En mar ng'ato ka ng'ato. Adwa ni gite giyud gimoro amora kaka dwarre. Ng'ato kik yud matin, to ng'ato kik yud mang'eny. An mana kayo tino ni kende. Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onegi ng'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo, to mae e kamiyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto, to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to savor each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. 1, 2, 3. Let your kids enjoy some ABC's shapes, colors, and numbers through a fun-filled animated songs and stories in Baby Hazel Nursery Rhymes. 1, 2, 3, 4, 5. Johnny, Johnny. Yes, Papa. Eating sugar. No, Papa. They get to learn how to sing, to count, and many more lessons to learn. Horn on the bus goes beep, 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 beep. Find all this excitement and awesomeness of Baby Hazel only on Viusasa. Dial *487 *1# or visit viusasa.com to renew your subscription.
Nyakwa Ramogi kamora mora ma intie an gi geno ni intiere kare kendo koro ni twachako twak marwa mar duol ma en kidieny mar ariyo mar weche manyien ma bende wang'iyo e chal mar oganda kendo wago mbaka kotenre kod gik matimore. Odhiambo ma kawuono Nyakwa Ramogi ing'eyo ni kinde ka kinde oganda ma joluo gin jogo manong'e kod wich mabith ma kama ne gidonje to iwacho ni jaluo kochako wuoyo to onyong'o wach e yo masidang'. To nitiere pek moko masani koro chako neno ahinya kotenre gi weche mag yudo sir mag omenda ka ng'ato odhi e tiegruok. Odhiambo ne wakwayo mondo mi uornwa penjo madiponi un godo kata pek musebedo kukalo e lai mar Facebook mar RAMOGI TV Kenya. Kendo aneno ka jomoko osetimo mano. Ang'na kawo moko kuom penjo manitiere kod samoro chandruok musekale mondo mi jawach elo help kata duol mochung' ne hola e pacho ka Collins Weche nyalo duokogi ka wayudo thuolo mar timo mano mondo in bende ibed gi ng'eyo ni samoro gima chandi no en gima tin ma koponi ong'adni rieko to nyalo konyi kata koponi ok ing'e kaka inyalo dhi to koro inyalo ng'adni rieko kama chiegni ahinya jaduong' Collins Weche kendo mondo watwag achiel kachiel e RAMOGI TV. Erokamano George kuom luonga ka mondo mi wawuo gi jogewa mondo wane kaka wanyalo ng'ado nigi bura e seche machalo kama mondo nyithindo oyud konyruok e yor tiegruok. Joma donje e mbalariany kacha kata joma be donje e colleges matindo gi wadwaro ni mondo wamigi thuolo no mar tiegruok. To an iluonga ni Collins Weche od bura mar help. To kendo tich mwatiyo en ni wajiwo jogewa kata wajiwo negi lek madongo magin godo waluongo gi dho ngere ni empowering dreams. Koro mane tich mwatiyo pile ka pile omiyo adwoko erokamano kuom luongo ka mondo wane kaka wanyalo wuoyo gi jogewa mondo ji oyud kaka nyalo konyore mondo gidonje e mbalariany kata e colleges ma gidonje. Juma mokalo kane ogweli e duol ka gi nyawadwa Trevor Ombija ne nitiere singo mane uketo kaka help ahinya kotenre kod neno ni jopuonjre yudo chenro mag help mapiyo piyo. Ma achiel kuom gi oting'o lai ma wiye yot mar mbui maka ng'ato dhi to koro ok ni odeko kacha. Kata kamano kawuono kama intiere ni aparo ni nyalo yango ne Nyakwa Ramogi ni lai mane nitiere apisi maru maduong' mar help ne ng'eny kendo ne bor. Mane kisa moro chandruok ma jopuonjre yudo e kinde magitemo donje mbui cha mondo gikasane chenro mag oro kwaya. Ang'o makelo ma bang' kano singo ni mbui ni dhi bedo ma wiye yot? Erokamano. Yes. Mbui wach machando ji ahinya maduong' ahinya George machando ji ahinya en ni ka luwore gi gik mosekalo nyocha ne ji ok tim application kata ne ok gior application mar olani mar scholarship. To koro nikech wach mar change maduong' ma government okelo ni. Yes. Ma waluongo ni new funding model ni ma koro kelo kendo pogruok maduong' kabisa. Koro chuno ni nyithindo nyaka kendo gichak gi apply ne scholarship. Chon waluonge ni grants, koro tinde waluonge ni scholarship. Koro scholarship ni tinde nyithindo nyaka apply. Chon ne gi apply ne mana hola kende. Koro nikech ki apply ne scholarship ni be koro miyo dhi okelo kendo stress maduong' e platform watiyo go kacha kama gi apply ma giore application margi kacha. Koro yudo ka nyithindo mang'eny kendo bende temo apply dichiel. Koro wage temo apply dichiel koponi nitie stress matin mantie e system no to kendo koro wasefwenyo ni kendo chako tero gi mos matin. To gimachielo mabwa chako yudo ni kendo kelo tabu matin en ni wach mar scholarship ni ji ne ok nene ga admission letter kacha. Koro sani to kendo jonyuol kata nyithindo ka oyudo admission letter boni ko beni gidhi godo e mbalariany kata gidonjo godo e college to giyudo ka kendo koro ochako kelo negi buok moro. Nikech mano wayudo ni fee makoro sani gineno en samoro 300,000, en samoro 200,000, en samoro 500,000 kata 600,000. Koro ma kendo chako buogo gi kabisa. Koro kose buogo gi ka ng'ato temo ni mondo apply matin to kone ka dhi through to kendo chako buogo kabisa odwa mana mondo idh gari obi kata nyaka Nairobi. Kata ridh gari odhi nyaka e Huduma Center kamoro. To kwayo en niya kik ji bed gi luoro. Nikech ang'eni ji machielo ma be ji chako neno ji neno ni deadline chiegni en tarik 7 kacha dwe mar 7 dwe mar 9 to kendo koro chako buogo gi wacho mana ni to kendo koro skul yawo kata college yawo kata mbalariany ka yawo to sa oserumo koro ji chako buok. Gima duong' manyalo nyiso jogewa sama chalo kama George en ni ji kik luor. Gimomiyo ji kik luor ni wadhi miyo ji thuolo malong'o ma ginyalo apply godo. Koro kata jomoko man yudo chandruok matin seche ma gitemo apply cha wakwayo gi ni mondo kik gibuogi kata kik giidh gari ni mondo nyaka gibi nyaka Nairobi ka kata jomoko kik giidh gari ni nyaka gidhi nyaka mabor mondo gidhi giyud konyruok. Gikuya kitemo kawuono kodhi maber to kendo kiny kata godhiambo ichak itema tema. To wanyalo mana jiwo ni kata kobedo ni nitie tatizo matin mantie iye kanyogo. Jogewa ma jo technology gi jo engineer ka gitemo loso wachni to kendo wan gi yie
omiyo atemo mana jiwo ni weche dhi bedo mabeyo mbele ka kwamedo dhi mbele. Jadung Wenje kotende kod wach mar mbui ni. Wang'eyo malong'o ni kama wantiere ni nitiere oganda wa ma samoro ok nyal yudo thuolo mar yudo internet kuonge ma gintiere. Samoro ng'ato nyalo wuok ne odhi nyaka e center kodhi yudo internet. Wach mar deko kaluwore kod kwan mamalo mag joma temo oro kwayo margi. Ere kaka kudwa konye mapiyo nikech samoro koponi system kowacho kamano kata kar mbui ni nyalo mana bedo mayot sa otieno ka koro samoro kwan jomoko donje nindo koro wene jomoko nyema tawala to nyathi nitiere dala ma onge kod sitima onge kod simu manyalo dhi internet sechego chuno ni nyaka dhi e center kare cyber ma to koro dwa konyo ginango mondo kik jogi thuolo ni ng'ad oko sama koro ndalo bende ng'adore ni. Ang'eyo ni wach mabuogi ahinya ni itemo godiochieng' kanyo to ineno ka weche ni ok dhi maber. Yes. To kendo kaka iwachono samoro weche mag stima gi biwonge godo kacha koro kinyal apply gotieno. Watemo mana jiwo jogewa ni gibeda beda gi kwe nikech thuolo mwaketo mar tarik 7 dwe moro 9 no wadhi medo ne gi thuolo. Gima wadhi timo en ni nyithindo mwaseneno kobedo placed kacha gi joka KUPSKA gin nyithindo madhi 285 to kendo moko be nitie mabe ichake medo. Koro nyithindo go te wadhi miyo gi thuolo manyaka wa make sure ni gi apply. Haya jomoko matemo apply godiochieng' to neno ka weche ok dhi maber gi jogewa ma wacho ma joka technology jo engineers ka joge ma jo engineers ma temo loso weche mag application gin ok nindi sani George gitemo loso wachni mondo mi nyithindwa gi oyud kaka nyalo konyore e yo mayot. Gima nyicha ne timore ahinya mabe sani kichako kelonwa stress matin e system kacha. Yes. En ni chon ne ji filo form ka ni dhi kacha ti filo form e system kacha ne mana mar hola ni kende to kisetieko file to kendo i print application cha kise print application ti wuok kode kacha kendo idhi chako manyo godo jayalo kata pastor kendo idhi chako manyo godo kendo jaduong' gweng' kata chief maru kacha kata idhi chako kendo manyo godo advocate moro. Mano weche makoro sani wagolo nikech sechegi koro ena gima waluongo ni paperless, onge attachment onge gimoro amora kendo michake print. Koro nikech information mang'eny ma kendo wachako wakete system kacha ochako duoko wa piny matin, lakini waneno ni mano ber moloyo kuom oro nyithindo ni mondo gidhi gimany advocate. Sama idhi manyo advocate ni samoro idho gari kendo idhi mabor kata idhi manyo pastor kata idhi manyo chief kata idhi manyo ng'ama chielo manyalo chung'ni. Sani watime mana e system kacha, koro en waluonge ni paperless, omiyo oyot kata obedo ni giyudo chandruok matin to wakwayo mana jogo ni kik giluor nikech wadhi miyo ji thuolo malong'o mar apply. Aya ne joma moko masani sendo osechako donje college nikech ang'eyo ni jomoko nitie mane donje college kata kawuono kata madonje e mbalariany e jumani kata juma manyien. Koro jonyuol uluor. Gima wasetimo ne administrators kata mana jo mbalariany gi jomochung' ne mbalariany gi wasetemo wuoyo kodgi kendo waoro nigi barupe kendo wase engage gi. Wadwaro ni mondo gima timore ni kik gior nyithindo ni mondo duogo. We winja ne jachiel kuom joneno magwa go simo mondo winja ne Scholastica omiwa penjo ma en go kotende kod gima okale. Scholastica nyiswa ne penjo mari ma in godo mondo jaduong' Collins Wenje nyalo duoko kotende gi wach mar help. Gima penjo ni ya. Yes. Aneno ka wachore ka ni nyithindo mang'eny ni kod shida mar chwalo kwayo margi e mbui. Nitiere kaka unyalo organize mondo ubi on the ground mondo organize gima chalo kaka mane jo Kisii organize cha. Koro nyithindo mang'eny nyalo yudo opportunity mondo gichwal kwayo gi e mbui nikech there's a possibility ni ng'eny gibobedo locked out. Erokamano ahinya Scholastica kuom miyowa penjo mari. Otieno bende nitiere line ka. Otieno into in gi penjo mane kotende kod wach mar kwayo hola mar help ma koro sani wan gi jawach mar help ka? Apenjo ni wan kaka jo-Egerton wadonjo school 24th. Jo-Egerton odonjo 24th, yes. To na apply help to pok giduoko na acknowledgement message e email ma nyiso ni adhi yudo hola no. Okay. Erokamano ne Otieno. Wan gi penjo ariyo, Scholastica kachiel kod Otieno. Scholastica wacho ni ang'o momiyo ok unyal dhi e kor gwenge mondo ukony jogo gi e kor gwenge kuonde ma gintie mondo migi yot kaka mano wacho ka. Mar ariyo, Otieno wacho ni pok oyudo acknowledgement letter kata information moro amora, notification manyise ni in jalo manoro kwayo osepuodhi kendo kwayo mari dhi biro to gidonje e school wacho ni tarik 24 mar dwe ni. Okay. Wakwachako gi mar Scholastica ni. Yes. Gima timore ni kata machielo mane watimo kawuono mar Kisicha nyocha nena gima nyocha wapango makendo wadhi atima maber kanyo no target godo joma ne nitie kanyo ero.
Kisii. To kendo jogewa bench ne watimo moro kendo Uriri kacha juma manyokalo ni. Pak na paro ni juma manyokalo ni watimo moro Uriri kacha ma kendo jogewa nodhi mochako wuoyo gi ji. Aya kendo wan gi jogewa ma jo Huduma. Nikech wan gi Huduma Migori kacha to kendo wan gi Huduma Kisii to wan gi Huduma jogewa mantie kendo Kisumu to kendo Siaya bende wadwani mondo wadhiye. Koro jogewa manie ground gi be chako dhi ga oko kacha. Kendo gidhi ga career fairs minjo manyom timore ma kawuono ni. Kendo giwuoyo gi jogewa. To mano Scholastica kanyalo duoki bende directly en ni mano okoromo. Gik mwasebedo kwa timo go wang'eyo ni okoromo. Koro kata mna sani timo mpango mar dhi oko kucho kendo mondo wachak neno kaka wuoyo gi jogewa mang'eny machielo en kata mno mwatimo kasani ni jodi. Watimo wuoyo gi jogewa to kendo wan kata mane ground kacha. Wadhi kata mane colleges ka mwaluongo ni Tibet to kendo kata mane mbalariany gi seche ma nyithindo donje school cha. Wadhi kendo ko chako wuoyo kodgi during orientation. Sa orientation cha kendo wadhi chako wuoyo kodgi wadhi chako lero negi wachni. To kendo kaduoko wach mar Otieno. Otieno ne wacho ni pok oyudo acknowledgement. Manyise ni kendo koro sani wayudo wachne ni kata application ne mar olane. Wanyalo mana duoki ka wacho ni kikiluor kata obedo ni ne wadeko matin mar oro acknowledgement no to wadhi oro nigo through email. Kendo ibro yude Otieno kapok juma ni orumo. Nikech ne wan gi volumes mang'eny mane nitie kacha koro no wasebedo ko temo release gi mos to ok dhi budha ahinya ni mit chopo tich abich kapok yudo acknowledgement. Nitie jal moro penjo kani bang' ka ise submit application online ma odhi successful, nitie form ma ioro email mating'o details mag applicant agra application mar japuonjre. Form ni kise download japuonjre dong kode kaka record koso oteri office mar help ma Nairobi. Kaka ni wija wacho cha George ni nyithindo gi gini en paperless. Nyiso ni onge paper mora monego beni ting'o kidhi goro kamoro. Koro gima giyudo cha waluonge mana ni acknowledgement manyisi ni koro record ni moro matin ma in go. Makata kogik seche moko to ng'ato penjo ni ka be ni apply to in gi gimoro miting'e lweti. Omiyo onge paper mora mwadwaro ni mondo ng'ato print kata ni mondo ter kamoro. Ka be naneno ka ng'ato wacho ni en bino setemo dibiriyo to pok oyudo. Amaka ni simu moro machielo ka. Hello Ramogi. Ramogi TV nyalo nyiso ni to in gi penjo mane ne jal ma wan go kama wuok ka help. Okay, penjo man go? Yes. Nitiere wuoda no timo form 4 no ojoini university. To gine mano apply go ne pok oyudo kitambulisho. Pok oyudo kitambulisho? Ne pok oyudo kitambulisho. Kitambulisho kano bi odonje e portal mar help. To kitambulisho ni kod problem. Ne no koso nokta achiel. To no pok oyawo account gi help no. Yes. Kose yawo account. To kitambulisho biro gi machielo. Koro inyalo konye nare mondo oyud help. Kitambulisho wacho ni no biro ka nigi nukta achiel ma ne nigi ntiere namba achiel mane orem go. Mane oge. Kasto odhi oloso kitambulisho no mobedo makare. Obedo makare. Kasto biro gi nying machielo. Obiro gi nukta koro opong'o te, nukta opong'o te. Koro kijana ne nodonje portal mar ya help. Kapo gi nying majina cheto namba maktamit en mana ile. Koro dodonje nadi mondo chako o apply help kendo gi nying machielo ni. Nying machielo koso namba machielo? Namba machielo. Okay. Sasa erokamano ahinya kuom miyowa penjo mari. Lakini mano tinyalo duoko nang'o? No, mano wach ma wanyalo loso. Yes. Nikech seche moko weche timore. Koro wanyalo mana kwayo ni obi owuok kodwa e Huduma Center kacha kaluwore kama intie. Kopo ni Nairobi ka to nyalo mana biro karwa ka kata mana Huduma Center kacha kata kopo ni kama intie no onyalo mana biro irwa kar Huduma Center kanyo to waneno kaka walokone wach mar ID ni mondo walokne godo e system kacha mondo bed maler. Gimomiyo wakwayo ni nyaka obi en ni weche moko mag contractual. Koro seche ma ng'ato biro nyaka wang'i documents ko mwane kaka documents go pitali gima wan go e system kan mondo mi waloki iyo maler. Kik bed ni nyathi moro machielo kendo samoro bitiyo gi ID no. Koro wakwayo mana janyuol no ni koro gimotim en ni obi irwa kanyo gi ID manyien moyudo ni kata kitambulisho manyien moyudo ni mondo wane kaka wanyalo konye go e Huduma Center kacha machiegni kode. Jal moro to wacho ni pasta moro notamore keto ni sei nikech no koleme kanisa ne aparo ni mano ni selero ni koro wach mar pasta koro onge. Wacho ni asetemo dibich to pok ayudo
koro gini ojonya. Wan kod Linet line. Linet, hello mar Ramogi TV, inyalo nyiso ni to into in gi penjo mane ma di sani kotende kod wach mar help? Mina emo apply na nyathi. So utimo makosa e email ne. Koro kose register gi wrong email, so mondo message ma oro kod cha obi ne ok nyal biro. Koro tama kaka rekebisha mondo agine, mondo a create ne account kendo. Ere kaka jogo nyakonya. Okay, mokwongo ni se apply modhi gi wrong email. Dongi kuonge register, koro natemo register Yes. To mistake obet e email ne. Okay. Koro nitie code moro mioro, koro ok nanyal yudo code no through the email nikech the email was wrong. Okay. Kamano. Jodong Weche winjo mano. Winjo wach no maber. Gima onyalo timo en ni en bende nyaka obia kama koro kendo wantie. Kopo ni timo makosa kacha to koro chuni ni nyaka koro kendo ibi kama wantie ma en Huduma Center kacha. Koro kisebiro Huduma Center to kendo koro wacha kwa golo mano makosa mancha ni setimo cha. Kasto kendo koro wacha kwa ni thuolo kendo mar registering manyien. Koro wakwayo mna ni koyie to kendo bia irwa. Odhi Huduma Center mantie machiegni kode. Mantie machiegni kode kanyo. Mondo wane kaka wanyalo konye. Okay. Koro mago to timore ga. Koro ka gisetimore to kendo wan thuolo mar konyogi. Koro kik oluor obia. Okay. Wang'iyo wach ma bende otenore kod weche mag kipande ka winjo ka ji wuoye kipande. Nitie nyithindo monge gi kipande sani. Gin gi birth certificate. Ma bende iyiene gi mar donjo godo sama gindikore mag ka jopuonjre ma timo penj mar klas 12 KCSE. Penjo osebedo mathoth. To jopuonjre machalo kod magi. Ok en richo margi mar tieko skul kapok giromo higni 18. En adier. Ok en richo margi mar tieko skul kapok giromo higni 18. Yes. Kendo nikech ne gikalo maber winjo bende giyudo sir mar sirkal. Gine konyo gi nade nikech jonyuol moko nitie mane gipenjo ka moko kuom penjo mayudo ka ni nyithindo ma onge gi ID kata opande. Idhi kony gi nango. Be nitiere yo ma sirkal ochiwore godo ma iga mokwongo ni kapok giyudo kipande kapok giyolo 18 mondo giyud kipande. Gimbe ginyalo bedo gadier ni gidhi yudo hola ni koso gin to idhi tim gi nade koso jonyuol chako ikore chon ka giuso gik ma giuso mondo gitergo nyithindgi skul. Erokamano kuom penjo. Yes. Penjo no aneno kosechando jonyuol mang'eny. Omiyo adwa temo lero negi kawuono mondo giwinje maler. Gima timore ni wan gi wach mwaluongo ni scholarship. En ok chule. En imiye nyithindo kosemiyi godo kiwango moro kanyo ero to kisetieko to kichule. Chon waluonge ni grants. Koro en entie. Machielo en holani. Koro kachako gi wach mar scholarship cha, especially ne nyithindo mathindo man nigi mwanyaluongo ni minor kata maonge pok oyudo kipande. Mapok ochopo higni mar kipande. Mapok ochopo higni mar kipande kendo pok giyudo kipande. Yes. Nyithindo gi mwatimo kata gi mwakwayo ne jonyuol gi kata gin owuon. En ni gi apply. Gior kwayo margi mokwongo ne wach mar scholarship. Koro scholarship margi ochuno gidhi yudo. Teka ni apply to kendo yudo scholarship mari. Scholarship no kiseyudo eni apply go gi index number mari mancha nitimo godo KCSE kacha. Kaso kendo chaki apply godo kaluwore gi birth certificate mari. Koro magi documents kende mwadwaro mondo mi apply ne scholarship kopo ni in ne pok ichopo higa mar 18 kendo ionge gi opande cha. Haya kisetieko kanyo to kendo wach machielo mar holani. Be wawacho ni sani kaka help kacha wadhi keto pesa moro nikech wang'eyo numbers gi. Seche mancha ne wayawo negi mondo gitim application kar chakre dwe mar 5 kanyo ero ma seche mancha ne KUPS yepo cha. Namba ni nena noko chop kata 2,000 mag nyithindo ma waluongo ni minor mancha ne onge upande gi. Koro sani wan gi yie ni namba gi no osedok chien kendo gin mana just about 1,000. But kata mana 1,000 kata 1,000 no wakwayo kendo wawacho ni onge nyathi moro amora midhi we chien ni nikech onge opande. Koro e wach mar olani George gimonyiso nyithindo kata joge wage nigi mondo gibia to giyud scholarship cha ka giseyudo scholarship ne jonyuol. Sasa ma kipande cha osewuok kata opande no osewuok to bia irwa ka jo help ka to kendo wadhi miyo wi pesa nikech pesa sirkal kata government omiyo wa pesa malongo ma kendo wadhi miyo nyithindo go kapok ochopo dwe mar 7 higa manyien. Sasa ni kore ka iseyudo opande to kibiro irwa to kendo pesa ni wadhi chiwe
mondo mi idhi kucho. Wach machielo mwasechako watimo George. We apinje mano kapok idhi mabor. Samoro janyuol dwaro ni mondo ler ni owuogi. Sama wacho ni nitiere pesa moro moket tenge. Ang'o ma mono help kata duol mochung' ne chiwo omenda gi wuoyo gi nikech jopuonjre gi ung'eyo to omenda ni bende nitie. Ang'o ma mono wuoyo gi sikul kata kar mbalariany ma nyathine dhi tiegore to tero omenda ni to ka koro obiro to koro en owacho ni higa mokalo cha kata higa mokwongo cha ne otere skul gi nyinge ma ok ni omiye go minyalo wacho ni koro commitment bedo gi skul modhi some to ok nyathi owuon mondo konyo jonyuol gi. Samoro jonyuol moko penjo ni to ere kama odhi yude pesa mar higa achiel ni mar tero nyithindo kako pesa ni otikete keta tenge. Yes. George kalero wachno maler kata mane yor scholarship mana wacho cha. Yes. Ne nyithindo ma samoro ae kamoro ma ji onge pesa kabisa kata ji lwetgi ni nono kabisa. Wadhi miyo gi scholarship mar 82% mar cost of the program cha. Koro kata koponi cost of the program ne kata mana 250 kanyo tidhi do ka 82% cha en pesa mang'eny mosekao kanyo ero ma odong' mana pesa matin. To nikech wang'eyo ni ya kama onge nyalruok ahinya mano pesa moko kidhi chulo kendo wamigo to kwamigo your scholarship to en oseore directly kati onge ID kata pande ni koda ingo. Aya koro modong' ni ma en 18% ni wadwaro nikech yor hola ni George gimame nyaka jonyuol ng'e ni en contractual. Nyiso ni kendo contract government kata sheria marwa owacho ni nyaka idonje mana gi jomoko mar of age. Niso ni ng'ama osechopo 18 kendo nigi ID. Koro ng'ini okwanya kao pesa ni mitwa ter kata skul kata mbalariany kacha. Mitwa dwa weyo kucho to samoro bi okwang'eyo kata nyithindo gibiro apply ne pesa cha. Koro ng'ini kane uonge kamoro mane undiko ruwe ni usign contract ni pesa ni mana dwaro. To kendo kuchopo seche makoro wabiro dwaro ni mondo pesa ni mondo chulcha. To kendo ng'ato loko ni mana ng'eyo wacho mana ni pesa no ano ka ng'eyo wach ni nikech onge kama wandikore. Koro wakwayo mana jonyuol mondo giyie mana kodwa gima chielo mwasetimo George en ni wasewuoyo gi jo skul gi kata jo mbalariany gi kata jo college gi jo TVET gi ni mondo kik giriemb nyithindo mitgi golo nyithindo e skul nikech wasendiko piny ni pesa ni dhi oro. Koro kata mana sirikal owuon oseoro wach ne jo college gi mondo kik giriemb nyithindo mitwuok e skul. Okay, aneno ka ji mamedo diko ka yuago wach mar system. Nitiere wach moro mabende nowuok kapok wa yudo moni nitiere kipande moko manyien mochakore gi namba mar 42 ni gin bende pok oketgi e lai mar yudo hola ni kata pok gibedo integrated into the system. Ang'o ma to inyalo wach nango nikech magi koro jopuonjre moseyudo gin giseyudo kipande gin gi namba machakore gi 42 tiwacho ni pok gibedo integrated. How long kata bro kawo thuolo maromo nade mondo eka gidonji ni koro ginyalo oro kwayo mondo gin bende giyuda ber mar sir mar somo. Thoth jo nyithindo mang'eny mane nigi series miwacho no mar 42 ka wang'eyo ni cha nigi chandruok. To chandruok nicha ne wuok e yor integration nikech watimo integration gi jok ma oluongre jo IPRS. Yes. Koro watimo integration kodgi watimo validation nikech ng'eni samoro ng'ato nyalo ndika gimoro amora. Koro watimo validation to ng'eni ng'ane to be obedo registered maber adieri. Be ma kipande ne adieri. Ma be kipande ne adieri. Yes. Koro gimachielo matimore nikech watimo validation no jogi yudo kipande samoro pile ka pile. To kata mana jo IPRS ka gimbe gi update data margi kacha mos. Koro nyocha ne wachno watemo tieko ni thoth joma ncha ne yudo tabu ni. Lakini nitie jomoko matin mabe odong' to nikech validation ni kata update mar IPRS ni itimo pile ka pile wadalo mana kwayo jogo wani mondo gibeda gi kwe joma pok otimne gi mano ma pod yudo tabu e yorno margi dhi bedo mayot samoro kapok juma ni rumo to kata kodika ahinya juma manyien ok nyal rumo kapok giyudo konyruok. Chizara Omalicha mwacho ni traffic on the internet en gima osebedo ma gina ahinya. Wuotho dhi ka chief court ma wach rubber stamp otimore ne apani manto ni selero ni mano koro onge. Read 5 minutes or contact help official Oroma. As from 12th of August up to date, 5 minutes pok oromo yawa. I've tried with both 642 and 334 pok odonjo. Mano iluongo ni Felix Odere ma wacho kamano. Mato konyo nango. Felix aparo ni gimatimore gi mareno waluongo ga ni mano ng'ama osebedo ni e mbalariany kacha. Koro en gimatimore ni otemo apply mondo mi odhi mbele gi yuto ne mare machon cha nikech gin wamiyo gi pesa gi e yor old model mancha ni nitie cha. Koro gine magitemo apply through *642# which is the USSD code ma watimo godo application.
koro margi no be en mana paperless. Koro gima timore nikech stress machielo matin manyicha nosebedo e system maduong' mawatiyo godo ni gimbe nyicha ne margi nobedo gi tatizo matin kata chandruok moro matin e iye kacha, lakini chandruogino notem losi man gi yie ni kata kopo notemo apply King Felix to mari nonego bed ni dhi through. En ok en wach maduong' ahinya ni watemo lose nikech kata mana sani jok manyicha ne apply mawaluongo ni second and subsequent applications joma nyicha ne dhi mbele gi sombgi manie old model ni gin about 80 something % of them no se apply mutieko application margi, to kata mana joge wa mamoko gi be margi watemo loso mondo mi odhi negi piyo kik ng'ato bed gi luor moro amora e George. Penjo ariyo nikech nyisa ni wan gi dakika achiel kende jaduong'. Alice wacho ni erokamano jonyuol chandore kendo tino ginindi ka gimanya wach mar helb mana lisanya kendo wacho ni e portal kanyo paro ni winjo bed ni ing'iyo kaka wach ne nyalo bedo mayot. Kasto ng'ato wacho ni kod bende inyalo tiyo mar 642 hash star 642 hash bende nyalo tiyo. Mano gima ng'ato penjo ka. Mano nyalo tiyo. Penjo mogik. Joma noseoro kwayo higa mokalo to samoro nok giyudo. Nang'o ichak nyiso ni gior kendo. Ang'o matimore to gin gi un gi database ma kata un gi details magi e portal maru mar help. Ang'o momiyo chuno ni nyaka gichak gi apply nikech samoro nyithindo moko ok ong'eyo ni gin bende owinjo bed ni gichak gi apply kendo. Koro gima timore George ne jok manyicha ne dhi mbele gi somgi. Yes. Makendo samoro nitie jok moko manyicha ne ok oyudo. Yes. Nikech kendo ne nitie nyithindo moko madhi 1,140 manyicha ne ok oyudo yuto kata hola ni e higa mokalo ni. Gin sani kendo ne waketo negi pesa kendo thenge mwadhi miyogi. To gimomiyo nyithindo watemoga kwayo ni mondo gi apply higa ka higa. Yes. Ing'eni weche timore. Koro samoro nyathi owe skul. Samoro nyathi kata mana wach moro accident moro timore. Kara nyathi gimoro timore atima ma completely koro nyathi ochako duogo e skul. Yes. Koro nyaka wa confirm ni to be entie. To seche mwa confirm ni process mar confirmation ni yot ga malich. En time mana simbika kada in mana gi simbe wa matindo mag mulika mwizigi. Yes. Dia star 642 hash. To kendi confirm wani pod intie to kendo pod ngima to kendo pod idwaro loan. To wamiya pesa. Okay. Mane momiyo wakwayo ga nyaka ga apply kendo to kendo wadhi miyo gi pesa ni. Erokamano jaduong' Collins Weche kuom mido thuolo mar biro e Ramogi TV kendo go mbaka gi nyikwa Ramogi ka walero kendo wafuono malong'o moko kuom samoro chandruoge ma jopuonjre gi jonyuol kale mondo giyud hola mar help. To kaka inyalo yude yo mayot kod kaka inyalo lu ndach ote kata kwayo ma ng'ato oro ne help gi kuonde miyude apisa mag help. Erokamano ahinya jaduong' Weche kuom mido thuolo mar loso gi nyikwa Ramogi. Nyikwa Ramogi mathoth koponi in koda penjo kata kidwa ni mondo miwinj gik ma jaduong' olero ka maniluongo ni Collins Weche man jawach lo help nyakwa Ramogi nyalo dhi e Facebook mar Ramogi TV ubro ng'ad weche mawacho ka kendo iketo gi kanyo mondo med dhi nyime ng'eyo kaka inyalo timgi. Ka kamano pot gi pak ne in mikaw thuolo mari mioro penjo mari kata in migo simo kata in miwinjo kendo ing'eyo koro gik ma dwarore sama ioro kwayo mari mar help. Mer mana timo koponi pok odonjo dhi nyime ka kwachi ni nyinga en George Bati oriti masani lo Trevor Ombije nyakwa guoko cha pesa.